Madungo pachoka nowacho kaka pano kaka ibro bed ka igero omenda go bro bedo ka wuok kanye nowacho gini romo ngere kaka National Social Security Fund ntiere go NSSF kin mamoko apart no lesa niko tende gima Erick Sharon nitiere gik madwa lero mokwongo e kaka yoni de loko ngima jowa achako ka wacho ne achiel yoni dhi keto Kisumu bedo gimiluongo ni logistical hub. Logistical hub ni oting'o gik moko adek. Number 1 en gi gimiluongo ni industrial warehouse. Tiende ni kopo ni wagolo goods madongo dongo mowuok e pinje maoko mobiro through the port of Mombasa, SGR bro tero gi nyaka Kisumu. Ka gisechopo Kisumu to gibedo distributed e countries mar landlocked. Seche motimo kamano wa generate revenue. Ji mang'eny dhi yudo direct employment to gi indirect employment. Ji mang'eny bro bedo ni indiko gi e warehouses go. Nitiere jok mibro ndik as logistical officers. Nitiere jok mibro ndiki mondo provide services. Bende nitiere jok mabiro yudo indirect employment. Nitiere kendo effects ma yoni dhi bedo go in terms of tourism industry. Western Kenya nige a lot of tourism sites nige potential maduong kabisa have never been exploited. Sanie ekwanyalo wacho a lot about Ruma, ekwanyalo wacho a lot about Ndere Island, ekwanyalo wacho a lot about Mageta Island. Magi gin gik mang'eny manyalo kelo nwa lokruok mang'eny to nikech gin kuonde gi okubedo exposed ji mang'eny kiagi. Wawacho kaka wan jo Mbita, ne Mbita is a less costly Mombasa. It's a cheaper Mombasa. Instead of the Mombasa, the Mbita. Nikech one sandy beaches. The weather is fantabulous. People are so friendly. One God eminenoji Wawachoni mountain. Mago ni Mbita. The lake is so peaceful and the ambience. Even joka chunyi duogo ka in Mbita. All this potential have never been exposed. Sanie yoni ki travel from Rironi kineno kaka Rift Valley chalo kipio kidhi mos nyaka ichope dho nam ok inyal chako dhi Mombasa. Magi gik modwa ne ji ung'i. Sama mago timore ji mang'eny yudo tich. Mine mang'eny oyudo kuonde ma ginyalo loke ohala. Ji mang'eny ondike weche mag construction. Economy bedo boosted. Ng'ato ka ng'ato nyaka yud pesa matin modoge ot. In the long run pesa nyaka dogne kata government in terms of revenue. Mano gima nadwa na ler ne jopiny maler ni yoni nigi issue mar job creation, nigi issue mar logistical arrangement, logistical hub, distribution channels. Nitiere kendo Sharon wach mar agricultural products mabedo produced in Western Kenya. For instance, kwa wacho Kano Plain is known as a production hub mar mchele. Okay? Seche moko jo Kano nigi mchele mang'eny to kaka gi transport gi onge. Wadwaro ni yoni obed a means maginyalo export go mchele kagitero pinje maoko through Mombasa. Tiende ni kagise produce mchele to ginyalo transport mchele nyaka Mombasa. To kata mna Kano kende kata mna Homa Bay neno ka thidhia cha bende no lok kar puro chele. Exactly. Okay. Migori nitiere kar mchele. Wagite wadwaro ni obed accumulated detail. To yoni is cheaper. And cheap, it is fast and reliable. Gimwang'eyo ni SGR onge congestion. Okay? Weche mang'eny mag ni traffic nango onge. Koro anything kata mabedo perishable inyalo bedo transported in time kendo nyalo chopo e pinje maoko. Ero kama na inya hadar mar mondo molos ko tende kod political goodwill nikech okiny makawuono kopogre kod injalo nyoch mag ochumi CPA Erick Odera popo lentana kanyakla kod ZB gena jo siasa tingeni apopo weche mag siasa keni goodwill mana onge koso nango nikech kineno kram na the western parts of Kenya wantiere kod a potential mathoth chiemo food basket wuok mana kono weche mag tourism wuok mana kono dibeni weche mag siasa manoko dhi kodwa makare momiyo ni sani koro chal ka gimo neno ler.